dok chien e weche mag bura kata budho ma sirikal. Gima nyalo nyiso youths magwa, future mar piny ni e lwetgi. Lazaro gidno chako wachno chon ni one jotelo makiny kiny ok chop ga lebo ikao kiny wana jotelo to jotelo abu jangi sa kana kapura ti sani an 40 to podi wajini ne jotelo future ba youth la sekalo kiny ok chop ga gidi obro chopo to mana ko jende medo jitoma nikech onge leadership magato nyalo yedi bi on silver plate ok chiw nono en gima nyaka ibi fight for koro jende nyaka wuog oko to nyaka gishow bende character maber nikech seche ma old guards tiyo kodgi to gigore kamano miyo jopiny bende neno ni ok ginyal pod ok girom. Koro ma nyalo bedo be strategy mag old guards gi mondo mi gitem diyo gi godo seche ma gigore giwuoro ni gitimo gima ber cha to old guards ka to display ni gin ma ginyalo lead podi. Koro jende bende o show character maber giwe keto ditiyo kodgi time gik magibe ginyalo uso policies maggi nikech gibe gisedhi school sandi to gibedo enlightened gi riek gibi yo moro makare giwe bedo ditiyo kodgi to jopiny biro yiero gi gibiro donjo mani post positions mantie. Chien kacha ne wan gi mbaka moro matut ne watemo ng'eyo buche moko ma jopiny obedo go mag kendgi magikedo godo sirikal gimenyo godo kaka sirikande tiyo. Be neno ka gisebedo effective e keto sirikanda tesre obed mar county obed mar sirikal mamalo bunge la wanyenche gi kuonde ma ji bere piny to gigo mbaka ma weche mamulo ngimagi. Weche gi osebedo ka kelo lokruok to shida mantiere en gachiel ni ji yudhe onge tich koro gidhier. Koro jo old guards gi kito kosedhi moloso pesa moro matin yot sana mondo mi dhi keth gi yudo kata ka bunge la wananchi ka jomoko kerende moro ni gin ng'ato bende ni gin ng'at ng'ani koro pesa ema kethoga gigi lakini policies to nitiere makata seche moko kuonde ma jopiny obede gi leaders biro winje paro magi kal magi winje pach jopiny kaka dhi. Koro shida ni kech kod corruption miyoga